Mosenindo Pope Francis nolimo piny Kenya dwe mar 11 higa mar 2015 kendo moko kuom jokristo noyudo thuolo mar yudo gweth kuome. Kaka Nyathii lero, limbe mare nokelo gweth mogundho ne kanisa mar St. Joseph the Worker mani Kangemi. Tarik 27 dwe mar 11 higa 2015. Higni 2 tok Pope Francis ka otelo kaka jatend kanisa kopere piny mangima. Notimo limbe mare pachoka kendo kanisa ma St. Joseph the Worker Kangemi en achiel kuom mago manolimo kendo bage misa matakatifu. E kanisa ni waromo gi Margaret Njoroge ma en achiel kuom jokristo manoyudo gweth kowuok kuom mosenindo Papa Francis. Njoroge lero ni chieng'no oganda jokristo noyuoro misa kar kwangi kendo notemo kar nyalo mare moyudo thuolo mar donjo eklisia. Giko noyudo gweth. Siku ilipowadia kungepata nafasi, kanisa mzima ilikuwa imefurika, watu ambao ni wa viti vyeo vya juu, si mkristo wa kawaida. But mimi kwa bahati nzuri niliweza kupata hiyo nafasi na nikaweza kuingia, ambapo nilipata nafasi katika hii benchi ya 3, na ilikuwa siku ambao sitaisahau, siku ambao ni ya furaha kwangu. Gweth makamano nyaka nyare ma jahigni 4 kindego noyudo. Chalmo wacho ni nomiye owinjo maber. All I was told was that my mom escorted me to the front. The Pope kept his hand to me and blessed me, and since that day I felt a bit special. And from what the Pope did, I saw him as a father to me because he blessed me. I feel bad that he has gone, but I know he has gone to a good place. Mimi niko na ile kumbukumbu ya kwamba ambapo alimguza, alimpa ile mpako, ambapo mtoto kuna mambo ambao ako tofauti na wale watoto ambao niko na wao wengine. Korka kore Peter Magu mano meeting mar fwenyo mich manomi Papa Francis ekindego olero ni limbe mare nochiwo ranyisi ma pogruok maduong' wirani yie mare romo kod loso gi jogo mochando oken kido mathoth jogo manie rang'iny kaka mare. And that aspect of coming down to the common person, it really made a lot of difference. You know, it's not like a political rally where you have the big people there paraded at the tent. No. This was right from the grassroots. And people really embraced it. After this, we can see the spiritual growth kicked up. Kata obedo ni Papa Francis koronindo kendo dhie yweyo mare mosiko, jokristo ma kanisa ni biro paro nyaka chieng' gweth mar limbeno. Pope Francis ibiro kow kar yweyo mare mogik tarik 26 dweni. Nyikwa Ramogi, mana kaka jokristo paro Papa Francis kaka jal manode oganda. Jokristo ma kanisa ma St. Joseph the Worker Kangemi pod dong kod rapar ma limbe Papa Francis kod gweth ma limbe no nokelo negi. Nyathii, Ramogi TV, Kangemi, Nairobi.